Machiegni nyakoro mgajwange chendo ni mara ka gikacha waikoni weche manyien en sapare wange nyinga Lydia Okeyo. Riwruok jochiw thieth kata nurses owacho ni kata bedni gi onge e ng'anyo. Tijegi kata kamano ochungi kaluwore kod ng'anyo ma lakteche madhi mbele. Giwacho ni korka korgi twak kindi kod piny owacho e winjruok ma gidwaro dhi mbele e yo makare. Gimedo jiwo jopiny kata piny owacho oket winjruok makare gi lakteche mondo mi odogie tich ni mara kuonde thieth makende matiyo gin mana mago mag dispensary. Doctors have a right to go on strike. Therefore, we cannot say that they do not. I mean, we cannot say that they are striking illegally. There are provisions in law, Article 41, which provides a right to go on strike. So their strike is it's legal. And therefore, they have a right to, and therefore, what we are saying as a union is that the strike should be sorted out, should be stopped at all costs. Because when we are not operating normally, when the nurses cannot work because of the absence of doctors, we cannot say that we are not supporting their strike. We started engagement last year. This year in February, we had a retreat in Naivasha, where we completed our CBA. So what was left for now, our legal department, the legal of the ministry, and our legal department to sit and harmonize whatever we had agreed to be in tandem with the law and the procedure required by the government, as well as the goodwill negotiation spirit. So that is what is happening today. We cannot be on the table negotiating with the government, coming from a retreat, then tomorrow we're on street. Mimi tunapenda mgomo kwa hii nje sana. Hakuna watu wanapenda mgomo kama mimi, but strikes must be sensible. Kwa dhimera nyakura mgajwanga teri nyake county mamigori kama governor mamigori Dr. Ochila yako ukone serikand county mamigori osechopo kare weche abiriyo komochi kumane lakteche mamigori dwaro kendo luwoni hariyo modong ni aluet serikal mamalo. Ochilo medo ni lakteche mamigori ni etwako Tend county kendo gibiro dokie tich. Nolero ni kata mana officers mochung'ne ute thieth kata clinical officers bende gin go kod twak mar chopo kare dwaro margi. Ochilo wacho ni ng'anyo ma lakteche go thiro chenro mag thieth kendo winjore yud duoko mapiyo. Jopiny owacho mondo kik bed gi luoro kata jopiny mondo kik bed gi luoro kendo gichopie ute thieth mondo mi giyud thieth makare. Winjruok ma gitimo gi sirikal mamalo, owinjo sirikal mamalo ema losi. Winjruok ma gitimo gi county ema owinjo losi. Koro ging'anyo adieri kendo ging'anyo to wan kaka Migori County. Lakteche wa ma Migori County e gik 9 mane gikwayo, wan waselone gi 7 gionge wach. Tariyo modongo to mag sirikal mamalo. Watimo mano ok ni ne wane winjruok cha. Watimo mano nikech en kido maber dewo jatich, nikech jatich kidewo to tiyo gi chunye achiel kendo tiyo maber, to kotiyo maber to ji te mor, en bo mor, jok motiyo ne gi mor. To ok ging'anyo ne sirikal ma Migori County, ok ging'anyo ne jopiny, to wadhi kodgi maber. Wang'eyo ni clinician gi nurses bende nyocha nitie gi jur moko. To wan kaka jogo mondiko gi e tich, mabe jopiny omiyo teko mano be waloso. Ok wadwar ni tich okethre to wasiemo daktere to japiny to noko yudo yath. Asingo ne jopiny ayanga ni wawuoyo gi dakteche go. Kwa mbele ni Governor Meru Kawira Mwangaza riwore kod duond bura mar UDA Okinyi makawuono. Ero mano telie kod jagoro maduong' mar UDA Cleophas Malala. Kawira ojiwo jodak ma Meru mondo mi ondikre kaka jokanyo mag duond bura no kowacho ni odhi chung' gi UDA e yiero mabiro. Malala karwako Mwangaza ojiwo jotelo mag county no mondo mi omiye jip kendo oti kode machiegni e bero county ma Meru kendo were kod pogruok mosebede kinde mokalo. Kwa muda ambao nimekuwa katika uongozi, nimeshaguliwa 2017 Woman Representative Meru kama independent person, sikuwa na chama. 2022 pia nikaingia uwanjani, I was partyless, na Mungu akanipatia nafasi ya uongozi nikiwa governor independent. Na watu wamekuwa wakiniuliza sana, governor says, mama 2027 tunaelekea wapi? 2027 tupatie sign. Sasa siku ya leo nimekuja kuambia wa Meru ya kwamba sign ndio hiyo.
So ndio hiyo. Mimi nawaomba na nawasihi tutafute hii opportunity ambapo pia tunaomboleza familia ya Deputy Speaker. Tutumie hii opportunity to heal Meru County. Because when Meru County people are happy, the people of Embu County are happy. When Meru County people are happy, Mount Kenya is happy. And Kenya will be happy. Hatutaki vita iendelee, na vile SG amesema, we want to embrace a reconciliatory path going forward. Kutoka leo, hata nyinyi mkirudi manyumbani, museme sisi tumekuja kushikana na nyinyi tuweke hii chama ya UDA nini nguvu, na tupatie Mama Kawira nini nguvu, na tumpatie support ile anahitaji ndio aendelee kufanya kazi. Jatend piny Kenya William Ruto wacho ni piny owacho mare nitiere kod geno mar medo yudo yuto mar piny Kenya koya ir jo Kenya matiyo e pinje maoko kowuok e siling bilion 3.8 nyaka bilion 10 higni 5 mabiro. Ka bende ojiwo jo Kenya matiyo e pinje maoko mondo mi omed tiyo matek. Ruto ne wuoyo e romo mane obedo gi jo Kenya ma odak kendo otiyo e piny mar Ghana e kinde limbe mare mandalo adek e piny mar Ghana, kama ojiwo oganda mondo mi omed chulo osuru kaka yor konyo gero piny Kenya. Ka bende ose oganda ma osebedo ka ng'ure wi osuru ma ichoke pacho kae. Ruto wacho ni piny Kenya tiyo gi bilion 630 kaka higa e weche somo. Omiyo piny Kenya nitiere kod jotije ma olony e tije ka ipimo gi pinje maoko. Omiyo nitiere dwaro mane oni jotijego okelo yuto ne piny Kenya. It is my intention as we work on this program to increase our diaspora remittances from about $3.8 billion to $10 billion in the next 5-7 years. And it's doable. In 2022, we were 3.8. This year, possibly we will cap it at $5 billion, and we are moving. So, tunasongesha. So you guys continue working. Maybe you can get an extra job. Invest in the right place, and I've given you leakage of where that is. We're very proud of what you guys are doing here. We have very favorable reports of your expertise, your professionalism, and the contribution you're making to your country of residence, and we truly appreciate that. Migao mar somo yango nigi keto kenge mabiro gengo pek madibedi e kinde ma nyithindo biro donje skunde mag senior secondary bwo chenro manyien mar CBC. Kane giloso romo mar jokanyo ewi senior secondary, jagoro mong'ere migao mar somo Belio Kipsang oyango ni jopuonjre biro timo penj ka gidonje senior secondary. Kata kamano penj ma kamano ok biti godo e keto jopuonjre go e skunde. Jopuonjre mano chako chenro mar CBC sani nitie grade mar 8 ka gibiro tieko somgi mar junior secondary ga manyien e grade mar 9 kendo donje skunde secondary mag senior kuom higni 3 ka gitieke higa mar 2028. Thank you, Madam Jacqueline. Let's give. What we shall now continuously support our schools to build on are the questions of applied and technical. So those are the areas where, moving forward, we shall be supporting our schools. But generally, our schools, as they do 844 content today, is more so in sciences, which are pure in nature. So we shall only continue to build their capacity. So it is not really a certification level. It is just preparing our kids for the next level. It is at grade 12, and that's where we are here. That will be both placement and certification. Jodak mane odara e kar dak ma Lumumba mondo mi owe thuolo ne gedo mag ute mane go yweyo ochwalo ywak e wi omenda mane owinjore gi yudi mar dar ka giwacho ni kuom siling 96,000 no nochul gi mana 24,000.
Gibuono mar dhi doho pono ni jotelo mochung' ne winjo ywak gi oko kawo ndamo moro mane oni ochul gomenda modong' maromo siling 72,000. Magi biro bang' jatend piny Kenya yango e twak mano ochiwo chieng' tarik 24 dwe mokalo ne jogo duto mane odar mondo mi owe thuolo ne gero ute mane oyueyo mondo chul omenda maromo chulo negi ute kata chulo omenda maromo chulo negi ute mane rom kod mane gidakie kuom higni 2. Kano darwaka nomiwa 24,000 to President nyocha kaluso Nairobi to wachni jitema ni daro nonego mi 96,000. Koro wasendiko barua mwamiyo the State Director of Housing, wamiyo the CEC mar county, wamiyo CO mar county kendo Director mar Housing mar county. Nikechi gin mane gikelo jo state go ka jo state omiyowa 24,000. Koro wadwaro ni pesa mudong' no mondo miwa ka Godfrey Nyange, my State Director of Housing okoduokowa to wadhi ndiko ne PS hinga ka hinga wadhi miyo 5 days and be koko duokowa to wadhi e court mondo wa ask the state mondo miwa the remaining 72,000 mane president wake. Ni shilingi 24,000 kwa miaka miwili ni 1,100. Lakini saizi nyumba 1,100 iko wapi? Hakuna. Kendo nawacho ni jo nyithinde wa ma wantiere godo nego beni yudo tich ka. To kwachal kagima waneno nyithinde wa yudo tich ka. Kwa biro kae to enena new faces ma ok wang'eyo gibe ok dwaka ni donje iye kanyo. Koro ogeng'i makata gima ni timore iye kanyo kinyal ng'e nang'o matimore iye kanyo. Miachiel dhi nyime kod yudo thieth ka thieth moro mar giwegi od bura ma Kisauni Mombasa bang' kweth jonjore manomanre gi lweny monje kar saa 8 otieno mane piny orugo kawuono. Kaluwore gi miyono, kweth jonjore mohewo 30 nomonje dukane mantiere Mshomoroni kama noninde bang' turo dhot kendo tuwe gi tole ka gichako kwelo. Jonjorego mikone nochungo nyamburko e dho dukano, wachore ni okwalo mbugru mag gas 18 kaeto gitiamo wache dukano eka giringo gilal. Jod bura ma Kisauni Rashid Bedzimba okoni obila osemako achiel kuom achije ma itudo kod monj makamano kendo okonyo obila e timo nonro mar yango achije mamoko. Tukiatu watu wako ndani na amsho kitandani napigwa na kisu niamke. Mbwa amko tutolee pesa. Kauliza pesa gani? Pesa mmeuza dukani ya mkara kututafutia mali mmeka. Nikamwambia sijui mali pesa sinakaa, maybe mgoje msee haya watolee pesa sijui mali siko. Akaendelea kunipiga kijaribu kumwangalia usoni hivi bado endelea kunipiga takataka pesa. Kama utaki pesa tutakuua. Ama tuwe na mtoto ama tuende naye. Wakaingia dukani akachukua mafuta taa akaja kanimwagia. Nilimsema mengine akamwaga kwenye nyumba kwenye kochi. Pale mtoto alikuwa amekaa. Sasa pale ataka kutoka mimi kapiga nduru pale ataka kuwasha moto ndio pale akaniongeza panga nyingine kwa kichwa. Mimi vile niko ndipo nimeachwa hivi. Kwa ajili kutoka kiatu, nguo zote nimebaki na nguo ambayo nimebaa. Yote ilichomewa ndani. Pesa yote nilikuwa na ndumnazo za M-Pesa zote zilichomwa. Na nduka yote hivi yenye ilikuwa yote yani mimi nimebaki hivyo nilivyo hapa sasa hivi. Ni jambo la kusikitisha sana. Tunachokiomba usalama kwa hapa kwetu ni jambo ambalo sio zuri kabisa. Kwanza usalama si mzuri. Kusema kweli vijana tunafahamu lakini huwezi kusema kwa sababu ukisema pia baadaye watakufuata wewe. Yule kijana aliyoko ndani Polika Station ambaye ameshikwa yule alekeze paka nyumbani kwao na hata wazazi wawe wanahusika na hili tokeo.